Nyakwara Mugejuang machiegni mar mondo mi wadhi mbele kod menyo duoko mag yiero madundo mano tim odiochieng' manyoro tarik 27 dwe mar 11 higa mar 2025. Odiochieng' maduol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC ne nitiere kod ting' mar neno ni gwenge 24 ma osebedo maonge jotelo jopiny odhi e debe kendo yiero jotelo maggi kuonde chung' od bura 6 Senate achiel mane kaunti ma Baringo ka achiel kod MCAs 17 mane iyiero e gwenge mopogore opogore. Ka nyaka sani Nyakwara Mugejuang duoko mabende odonjonwa okinyi ma kawuono gin mago duoko ma wuok e kar chung' od bura ma Malava e kaunti ma Kakamega kama David Ndakwa mar duond bura mar UDA ema oyanga kaka jaloch e ng'welaro komod bura ma Malava bang' yudo kanyo kwano ombulu 21,564 kiluwe kanyo machiegni kod Seth Panyako mar duond bura mar DAPK moyudo kanyo kwano ombulu 20,210. Namba 3 en Wilberforce Indai mar Kenya Moja moyudo kwano ombulu 626. Kwang'iyo kinda namba 1 kod namba 2 e rakruok makamano wanyalo wacho ni namba 1 oyombo namba 2 mana kod kwano ombulu matin kende matinde ni mano gina moko kuom gwenge mane rakruok pek ahinya e kinda duond bura mano mar sirikal mar UDA kod duond buche mamoko manitiere kwetha mapingo piny owacho. Nyakwara Mugejuang e thuolo ma wantiere godo gi sani thuolo matin kende wantiere godo kinyi makawuono e twak maro mokwongo antiere kae kod Kennedy Odhiambo okil Kamaloka ka achiel kod Eric Okeyo janon weche mag siasa. Oyawre Eric Okeyo ichio nade? Oyawre Joyce achio maber. Machiegni. Erokamano. Wakili oyawre ichio nade? Achio maber. Adona chako di wakili yiero notimore odiochieng' manyoro e gwenge 24 maduol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC no bage yiero kendo nyaka sani wasemedo yudo duoko mamolnwa e gwenge mopogore opogore. To nyalo wacho ni moko kuom gwenge mane rakruok peke ahinya katiyo kod ranyisi Malava wantiere kod Mbere North waneno ka duond bura mano mar sirikal UDA ema oyombo e gwenge makamago katubedo ni liet to ne nitiere ahinya odiochieng' manyoro e kinde mag luto ombulu ka wang'iyo Kasipul kuma bende liet no bede ahinya bende waneno kanyo ka ODM ma nitiere e broad base kod sirikal bende mobedo jaloch. Yiero manyoro kwang'e generally kwachako inyalo wacho ni negi bede yo machalo nade? Anya wacho ni yiero manyo tim nyoro ne en gima nyaluongo ni ne pimo yamo kaka yiero madhi bedo 2027. Emeno ka nende jite nende timo campaign motegno kata candidates ne yudo support kabisa kawuok kuom weg chama magichungo nikech ne odhi chiwo direction mar 2027. Koro kaning'iyo moloyo king'iyo election ma Mbere North ting'iyo mar Malava ne odhi chiwo direction ni siasa mar opposition gi mar sirikal dhi bedo nadi kata 2027. Siasa mar Kasipul ok ne en mar national ahinya en no dhi ng'iyo siasa ma South Nyanza dhi bedo nadi bang' emeno ka joma ng'eny ne siro independent candidate kochopo daka mogik nikech ne bed ni independent candidate oyombo do loko siasa ma South Nyanza kabisa to samoro bende do dhi nyaka parts mag Luo Nyanza moko. Koro siasa manyoro at much kata mana koko manyiwinjo nye gibedo nikech ne what we call a do or die affair mar sirikal moloyo ka wacha bot Mbere North and Malava. It was a do or die affair for the government and the opposition. Ngeche no wacho ni ng'ano man gi mbi i Western, ng'ano man gi mbi i Mount Kenya region. To koro kane duoko mopogore for example ni opposition no kao Central Kenya, Mount Kenya to chako kao Malava do nyiso ni opposition nyayombo kundaila. Mando miyo serikal matiyo tich matek kabisa. Nikech perception madhi bedo kuom jopiny en kundaila go oseweyo serikal kendo giluwo opposition kocha. Kora paramo ni no ka ne yiero mapek mano keto jodito te mag mane sirikal gi mag chama go no okamp kundaila go ka gigo siasa. Yes. Eric Okeyo karwa kietwa ka yiero odiochieng' manyoro no bedo yo machalo nade nyaka sani waneno ka duoko molonwa achiel kachiel wang'ino tino ma piny orugodo kawuono IEBC ka achiel kod tim maggi ok ginendo kalore ne gikwano ombulu otieno duto maneno ni ka piny oru jopiny oyudo duoko waseyudo nitiere kuonde ma nitiere kuonde moko ma duond bura mano mar DCP ka achiel kod kweth mapingo piny owacho yombo mano kwang'ie wards mopogore opogore mane ibage yiero kata kamano ka wang'ie kombe ma
yande koro liet nitiere ahinya. Waneno ka duon bura mano mar UDA mar sirikal ema koro jalar kom margi ema oting'o Olan kaka jaloch. Ma nyiso nang'o ahinya to motelo ne yiero mar higa mar 2027. Okay. Joyce erokamano. Nyoro gokinyi seche bilagi ane duond yamo manyameru miluongo ni Citizen TV. To nye awacho ni yiero adundo matindo manyatimorego nye en tho koda kwo ne kweth siasa are sirkal kod joma pingo sirkal. To bende nyawacho ni yiero go nye dhi miyo IEBC thuolo mar nyiso jokenya ni bende gin gi lak mar kayo maundu gi gik maricho manyalo chando yiero. To bende gin gi ranyisi madhi miyo jopiny bedo kod gi yie ni igni 2 toke ginyalo dhi chung' ne ombulu maduong' mar higa 2027. Nye wacho mano kanyaluo ni e Kasipul komiti mar ng'iyo richo mag IEBC mancho telne gi Commissioner Alutalala Mukhwana ne jowacho ni ji 2 ma Kasipul, Boyd Were gi Philip Aroko ne giyudo kano ketho kidienje mohingo 10 mag chik mag ombulu. To mano be noland kane wan mana kama wabedeni. Ne awacho chieng'no nonego bed ni ne gikayo timno mondo ji oneni. Inyisa ni makama kaparono gi kanyo matin agoyo mos ahinya. Makama kaparono gi kanyo matin nitiere chochni moro mwantiere godo midwa losi. Nyakwara Mugejwang pod wantiere kae ka wamedo menyo duoko mago mag yiero madundo manotimo odiochieng' manyoro. Tang'eyo kuma Eric Okeyo ni kelo to uyiena mar mondo mi achwal penjo ni kuomi wakili Kennedy Odhiambo. Nyaka sani ne waneno ka nitiere liet manowuoka e gwenge mopogore opogore. Tiwijo kanyo ka Eric ne temo lieko moko kuom gigo maseche moko IEBC koro ni kete tem ni gibo bedo ka gibago yiero mar 2027 e yo machalo nade. To odiochieng' manyoro ne waneno ka liet obedo kwatiyo kod ranyisi Mbeere North, watiyo kod ranyisi Malava. Bende ne waneno ka nitiere liet manotimore. Kaluwore kod liet mane obedo e kinde yiero makamano, sani koro selanda joduoko. Bende nitiere joma nyalo tiyo kod liet manowuok makamano mar mondo mi giringe doho gikweda duoko mag yiero. Kose ka kose lande no ema koro bobedo mana kamano ka kose land joloch. Ing'e ni king'iyo chike magwa mokwongo kaka Kenya wan gi yore mang'eny mag appeal. Decision kata lendo mar returning officer at the constituency level ok en final. Yes, en final for the elections, but ok nyis ni otami yudo yore moko mag yudo ratiro mari ka in gi adiera ni nende election ok otimiyo makare. Nikech wawacho ni onego bed ni timo free and fair elections yo maratiro. To nitie gik mang'eny manyalo interfere ga free and fair election. Koro one en gimoro ka violence. Ka violence ni polling station iyudo ka samoro agents magi kaka jatung' nende wuok polling station and there's onego gibed kanyo. Koro gikailago nyalo en yo makare. Ting'eni koro tabu en ni ng'ama nokelo koko. Nikech samoro gima dhi kelo tabu kata kidhi doho en ni ng'ano manokelo koko. To mar ariyo en tich mar IEBC. Nikech aneno ka elections kine liet lakini nyaka be wang'e ne gin elections matin ok ne ging'eny. Nikech kopo ni ma nyalo timore tiyiero i constituencies te, tiyiero i wards te, tiyiero i counties te, tiyiero nyaka mar president gi senators. Kara IEBC nyalo keta rita ni go kura no nadi kopo nukori time Kenya mzima. Kora paro ni mano bende nitie nikech ka wang'iyo sani kaka ni wacho ni ka wang'iyo duoko mane biro kaka nang'iyo Kasipul, nang'iyo Malava, ning'iyo koko mane nitie. To nang'iyo Mbeere North bende naneno ka jigore nyaka jatend chama mar DP jine gore. Magarini bende nitie gi wach. Mano
in ground. So the question is, ngano mano kelo violence. So the question is, violence ni kano timore, was it capable of affecting? No nyalo ketho yiero ma free and fair. Kamano court nyalo timo, to ka nyalo timo eti yudo ka inyalo duok ji yiero. To ko yudo ni in mani cause violence, to court nyalo make another determination. But gima timore, and including disqualification of a candidate. Gima koro ne nyalo timore en ni joma fail, joma paro ni ne ok oyier maber. Aneno ka Malava nitie gi wach, nitie pod yore, nitie doho, wan gi doho ma deal gi weche mag yiero. Ka in gi wach mora mora kaluwore wach mar yiero. Yes. Eric Okeyo, yiena mar mondo mi aduoki twak Mosainya ng'adi. Nitiere wach mitemo lero kotudore kod kaka yiero nobedo odiochieng' manyoro kachiel kod duoko mabende pod medo molonwa achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Erokamano Joyce. Atemo wacho ni oteku mar IEBC e rakruok gi maundu saa yiero gi ndalo yiero gi jochung' koda jogo masirogi dibedo gima lich ahinya ne jopiny kawachomo higa 2027. Atemo wacho ka ni chike mag yiero tek kabisa kendo gimiyo IEBC lak matek mar kayo maundu. To sama ne waka juma mokadho gi nyaminu Sharon, ne wawacho ni ka IEBC ochung' mowacho ni chike maloya 10 mag yiero okethi gi jochung' 2 kama nitie jochung' 11 to pod giweyo jochung' 2 gi odhi mbele to chiko moko nitie mabe gisepuodho noromo, nonyiso ni dipo ka pod to jopiny bro bedogo koda IEBC. Koro waduoge yiero manyoro. Yiero manyoro jakom mar IEBC Erastus Ethekon Edung nyodhie lwedo mare mar mbui nyoro gotieno kwedo kabisa maundu gi lweny gi tulo manyowuok e stesende mag ombulu e Kenya. Mane kaka nyoketo. Kendo nyayudo thuolo maduoke mawacho ne wendiko kaka japiny gola ne oboke mar IEBC e wach miwacho ni. Tok dakika 20 nyogolo oboke mar IEBC motegno mawacho ni nye nitie tulo e kuonde mang'eny e yiero matindo tindo manye gitimo cha. Oboke neno kende ka ng'ato dhigo e doho jalno moko yie ni oyombe ratiro. To dipo ka doho nyalo ng'ado ni yiero nyerach nekech IEBC emoseyie ni tulo nitie. Koro ka ng'ato koni an agent na nyoketho agent na nye okoyiene bedo kuma nyikwene. Aneno mine na wacho ni wamiye ane odiochieng' 1-2 mondo wawinj ni be nitie jogo madhi tero ywak gi e doho nekech pok wawinjo jachung' motegno mobiro namba 2 Malaba Seth Panyako pok wawinje kowuoyo nyaka e land yiero nekech miluongo gi kisungu ni conceding or contesting yie loch yie loch kata tamruok loch pok wawinje. To king'iyo namba moyombego bende ok ng'enyruok. Koro nyiso ni king'iyo gazet manyoro gi TV manyoro to nyoro nyiyudo ka nolime gi tulo gi maundu mang'eny. Koro wabro rito ng'iyo tang'o ma obro yie koso obro kwedo. Kidhi Mbeere North to by nyoro saa 4 madhi 5 gotieno nyiwacho ni polling station achiel kuom jatelo mar serikal nyodonje gi joritne gi bunde magiriembo agents. Ano kaka nyowache. Asto kanidhi yier kama ni lande yiero jalup ker nyobede. Bedo jalup ker kamilande yiero mar ombulu gi returning officer mar IEBC mathin gi mbi mar jalup yiero. Mano bende kiyudo okil mariek, okil motegno, oko kinde te malony motegno.
somo to gisoma soma te to kinde bende inyalo ng'iyo okil moro tiyudo kaka owuot go na madhi miyomba kiyudo okil motegno man gi experience e weche mag ombulu iluongo ni Elections Act, Election Matters, wakinde gi bende bedo ga ng'ato ka ng'ato gi kama olony goruok to ibro yudo ni kata mano en gima inyalo kelo e doho ma doho winji. Dong nyalo bedo ni nochopo kanyo kaka achiel kuom jakajo. Dong en jalup jakom mano mar UDA. Kata kamano dong en bende notimo campaign mapek ahinya ne jachunga mano mambere no to mutende. Isepenja penjo yiena yia duoki atieki. Ing'eni kipenjo penjo to kichaki duoki irito duoko. Mbi mar namba 2 mar piny en mbi ma ng'ato ok nyal wacho ni nyodhi adhiya en be nyodhi winjo. Iwinja. Omiyo magi endi wawe uru wane kaka gidhi wuok mos. But atemo wacho niya, an atemo seyo IEBC ahinya and test biro nekech 2027 abiro kanyo. King'iyo Mbeere North achiel no aneno e mbui mar yamo ni polling station Kanywambora ng'ama koro iwacho ni oyombi ni Kanywambora oyudo ombulu 236 kaneno kalatas mar IEBC man e mbui mar yamo aneno kalatas no to gimoland ne en ombulu 100. Apani kata in kaka jafuambo gima asomo ni nyaka bini senene kamoro. Koro mano nyiso niya, an kodeka. Iwacho ni oyudo 236 to land ne 141. Bana chiel en kalatas marango mar jo IEBC. So gima temo wacho en ni anaonge gi wacha inya gi jochung ng'amo lande gi ng'amo kolande aonge go gi wacha ahinya nikech kata kitero apil e doho itero ga apil kiseyo IEBC koro omiacho ni ng'ama nyaka wuog motegno ni otiyo kore gi ratiro moluwo chik maonge kama obale en ng'awa en IEBC to nyawacho kata nyoro e Citizen ni commissioners mag IEBC ok gin gazetted returning officers to nye giringo kuonde te e yierogi. Nyawacho ni onego bed ni gidhi ging'iyo mana ikruok. Ka ikruok osebedo maber to giweyo returning officer magise gazet cha. Koro titije. Nikech ka commissioner ni kanyo to returning officer be ni kanyo. Nyi neno kata Magarini. Commissioner wuoyo gi jofuambo to wacho ni anto bo kachung' ne yiero anana ka mar miyo gi jip. To returning officer koro wuoyo tok commissioner. Mano bende en mbi ma jakisungu luongo ni psychological. Jonya wacho ni onego IEBC owe returning officers oti. Omiyo gima wacho katieko monde wakili owadwa Matin bende owach Matin. En niya, IEBC nyaka wach yangre ne jopiny ni nyegi luwo chik. Kagitimo mano ng'eni hawi maber pod wadong' gi higa 2. Oromo jopiny neno ni IEBC ma wan go ni to ber kiere tin ginyalo jiwore koa dhi mbele kata kiere ng'eny giwil kagi ka kicha pod wan gi higa chiegni 2 oromo loso kame yom obede. Maten ni podi ka nitiere kuonde ma jopiny neno ni ok ne gitimo makare to podi ginyalo loso. Wakili we aduki to akwinjo kanyo kaka Eric Okeyo jano weche mag seso loso kakoro seyo bedo moko kuom jotelo e kuonde mane iriwe ombulu. In korka kori kaka wakili kendo jalo yeche mag chike mantiere gode twaka oknyima kono bende mano en gima oyage pani ma en jalup jatend piny Kenya to bende en jalupa jakom maduong' burano mar UDA to bende waneno ka utimo kisera mar ombulu ne chunga mano liwa Muthende gwengo mago mag Mbeere North matinde ni seche moko embe no dhi mana kacha mar mondo mi one ane ni to ng'ama nwa campaign ne ni odhi yo machalo na wacho ni deputy president and jasiasa president and jasiasa in fact president and party leader mar UDA the deputy president is an official of that party mar UDA to notimo campaign ni candidate margi mar
UDA. Koro an kuma chungi. Gima nya wacho ni maybe gima nya useyo maybe ni waziri moro no dhi nikech ordinary le ka wang'eyo ni waziri ok onego bed ni donje siasa. Lakini jomodo kowuok governor, senator, nyaka president, nyaka deputy president, gin gi teko, gin gi mbi kaka jotend piny owacho, lakini bende gin jotend chama. Kaka koro nwaneno ka Kindiki, Professor Kindiki, no campaign kabisa ni candidate mar UDA. Kara wanya wacho ni kara kata campaigning no mar candidate no ne en gima rach. Kopo wanya wacho ni mondo bed mondo ne nto gima no campaign ni ochopo kanye as a chief. In fact, I would not have a problem kada kano bedo chief agent mar party mare at the tallying center. Nikeche mano duogo nyaka chien. Bo wacho ni one president kwanza okunyal endorse a candidate. Kenya wang'eyo ni political parties ema yiero jatelo orichung kaka independent. To kwanyal wacho ni kaka koro rais in president okunyal dhi bichung kamoro bi wacho ni an asiro candidate mar chama mara. Nikitimo kamano to mbi mari kaka president dhi neno ni interfere gi elections. Adwa ni mak paro no gi kanyo mana matin wasing'isi nyakora Mogejang no kinyi makawuono peda wamedo menyo kaka duoko ilando kuonde manoluto ombulu mopogore opogore pacho gadwa no adhi achiel kachiel nyaka e kar chungo bura ma Magarini mane county ma Kilifi kama gie thuolo ni duoko mago maga yiero madundo mago dichienga manyoro idwa landa yanga we wawinjane. John Sulubu 0, Furaha Chengo 0, Samuel Kombe 0, valid votes cast 124, registered voters 307, rejected ballot papers 0, rejection objected to ballot papers 0, disputed votes 0, total number of valid votes cast 124. Ziwani Primary School, Wahito 0, Amos Katana 0, Emmanuel Kisao 0, Hamadi Chadi 0, Stanley Karisa 7, Harrison Garama 81, Jacob Temo 1, Marsha John Sulubu 0, Furaha Chengo 1, Samuel Kombe 1, valid votes cast 91, registered voters 223, rejected ballot papers 1, rejection objected to ballot papers 0, disputed votes 0, total valid votes cast 91. Majengo Primary School, Wahito 0, Amos Katana 0, Emmanuel Kisao 0, Hamadi Chadi 1, Stanley Karisa 80, Harrison Garama 49, Jacob Temo 0, John Sulubu 0, Furaha Chengo 0, Samuel Kombe 0, valid votes cast 130, registered voters 261, rejected ballot papers 0, rejection objected to ballot papers 0, disputed votes 0, total valid votes cast 130. Mfulani Primary School, Wahito 0, Amos Katana 0, Emmanuel Kisao 0, Hamadi Chadi 0, Stanley Kenga 108, Harrison Garama 45, Jacob Temo 0, John Sulubu 0, Furaha Chengo 0, Nzai Samuel Kombe 0. Mogejang mago duoko mawuok achiel kachiel kowuok e kar chungo
Tombolo 80,128 kom makamano ne odong' nono to ka dono wito oko duoko mar yiero mano mar Harrison Kombe e higa mar 2022. Harrison Kombe mar ODM nolanda kaka jaloch e yiero mar 2022. Kata kamano dono wito oko yiero mare. Kata kamano en achiel kuom jogo mane ochung' kendo e ng'welaro kom od bura ma Magarini. Wabedo ka wadok kura achiel kachiel mar mondo mi wamed winjo kaka duoko makamago ilando ayanga kod returning officer mano mochung'ne kar chung' od bura ma Magarini e kaunti ma Kilifi. Kendo wabo medo menyoni e kinde mibo bed kilando jaloch wabo bedo kwa dok kuro mar mondo mi wang'e ane ni to en ng'amo yombo. Parni kar chung' od bura ma Magarini bende na achiel kuom kuonde marakruok ne pek ahinya e kinda sirikal kod kweth maketo piny owacho tesre. Omiyo kuro bende wabiro bedo ka wagoye nyong'ong' ahinya. Ng'adi wakili e kinde mane idhi mbele kod wach moro. Na wacho bana tika ni josiasa kaka osipone wacho ni nitie josiasa moko ne bedo i polling stations. Kaka na wacho ni magi are political leaders mar political parties to ne gisebedo ka giwuotho gi jogi jochung'gi kendo kane gikonyo gi campaign margi. Koro an kaka ng'eyo onge gima nyalo tamo an official mar chama mar konyo jachama gi mamanyo kom mora mora e Kenya ka. Kata obedo mana kom mar MCA no dhi kanyo i capacity mare kaka deputy kaka official mar party mar UDA. Kora paro ni mano nikech ka benwa nyadhi kamano to wanya wacho ni kata man election manchwa neno West Malava Giri ni neno Natembea Giri makar governors so they are not men of gin joma tindo i counties margi. No aneno Fernandes Baraza Giri, no aneno senators to ne gin kanyo nikech gin ma ne timo yiero mag chama to gin members mag chama no to gin officials mag chama no. Koro onge gima nyalo geng'ogi nikech kata kawuono no wacho ni president ne dhi Mbeere North to mak lwete ng'amo yombo no ma ja UDA ni an jo Mbeere North mi auru mana woini. Wanyalo wacho ni president oketho chik nikech en president ok onego sir jachama mare en party leader. Aparo ni design mar politics marwa en ni political parties ema yiero jotelo to jotelo go gin wog chama go. Koro gibro siro candidates mochung' e chama kata mbi gi mbi yes lakini ok nyis ni koro kisebedo president koro okija siasa to mane gimo aseneno nyaka nene. Otherwise bro chuni ni kapok imanyo re-election to resign as a president kongere resign mondi koro kitimo yiero to since we don't okwane mano e katiba marwa kata it is not envisaged katiba marwa kata chike mago ma Kenya. Omiyo wawacho ni nyaka chieng' miyiero no pod in gi teko mari kaka rais. Abeno nya wacho ni mago ni ng'en oteku mari kaka rais they will interfere with the free and fair elections. Koro kongere sign mondi as we head to the elections mondo kik interfere gi elections ok tim kamano. Emiyo ana wacho ni party leaders kati bed mana president in gi ratiro mar campaign ni candidate mar chama mari. Yeah. Ato adira Eric Okeyo ka adwa keto aka nikech ka akadwa keto aka kinyi makawuono odichieng' manyoro nwanno ka yiero ne timore to kata kuonde mane wagoye tarubin marwa wan kaka jofom nwanno ka kwan matin mar jopenya e gwenge 24 mane bage yiero ji matin kende emano wuok oko mar mondo mi oluto ombulu nikech king'iyo kwana mar jogo mondikore kaka joluto ombulu to bet ng'eny lakini king'iyo atamalo mar jogo mano wuok oko ne tin ahinya to mano timore gwenge mopogore obed Kasipul obed Ugunja obed kaachiel kod gwenge mamoko. Wachni mano mar low voter turnout nyalo bedo ni ang'o mano kele to ng'eni kinde maduong' aduol matayo weche magiere pacho ka IBC jathoro timo gino miluongo kanyo ni tiego jopiny mar mondo mi jopiny ong'e ratiro margi ewi ber mano mar luto ombulu e yiero madundo makoro ne waneno ka kwana mag ji matine mowuok oko e luto ombulu. Bende wanyalo wacho ni IBC moko no konyiso jopiny ber mar participating kata dhi e debe yiero madundo kose jopiny no luora kose ang'o matimore. Okay. Jaisero kamano to kapok duoko mano
we monde awach kolure gi kake wakili omedo na chiel alony gi chik an jalno mong'eyo chik mar yiero maber ahinya. Sama wacho wach mar mbi ma jalup president nigo kata me nyalo kelo paro manyalo konyo jachung' moro molo nyawadgi, pod ang'eyo ni chik moketho e dhie polling station to onge. Adwaro na ler mano mo wakili kikao ni chik ok ang'eyo mano, kendo ang'eyo ni chik moketho onge, makmana history mar Kenya onge yiero madundo ma iseneno ka jalup president dhi bede samilando yiero, kata president kodhi ochung' o campaign ne chama ne en party leader, jalupne en jalup party leader, chik mokethi onge, to mbi tinyalo wuoye. Ineno wakili Wuoda Lego yienia ni ministers chik oloro negi oko, to minister Ruku nyeringo all over pichni mag jofwambo omake kamoro ka kamoro. Wakili wacho kendo mana dier mar chik. So polling station miwacho ni kendo iwacho ni waziri no emanyo muomore ke chen be kanyo e dala gi ema en be ogoche. Kanyi ng'iyo Ugunja osiepna kendo ora Mheshimiwa Wandai nyodhi ogo kura, kose go kura to okichaki nene kamoro nikech ong'eyo gima chik wacho kanyo osegocho to wuok. Koro mbere nye en tho gi kwo ma minister winyodhi owil ni en chik oloro ne okonego bed ka. Nyineno Mutua bende minister Mumbuni be odonje polling station koro nodhi supervise yiero ma jopinye monyotimore nade jopinye manyogole. Omiyo gima emomiyo pod adok e wach na cha ni wang'iane kaka IBC brodhi. To mar ariyo arito winjo kawuono ni jochung' manyochung' to ok olandgi gidhi wacho nang'o, nikech aparo ni sani gimanyo jibila okil Wuoda Lego gin piny gi kodhgi koko chwe makata wakili onego watiego ka piyo oringo dhi samoro embe joge rite ineno gin kodhgi koko chwe sani ineno. To ipenja ni to atamalo mar jogo ombulu nyeni piny be en gima buoga? Ok en gima buoga. Wuok mar jopiny e go ombulu e yiero magadundo gi nega piny pile mae ok nyelich en ga ena piny kamano eno, nikech jopiny ok ne gima lichruok kode, gineno ni enana yiero adundo kiko mona dhi e chiro dana onyalo wache kamano ineno. To be kisomo history mar Kenya mar siasa, anaja siasa be history mar Kenya ok riambi. Ji atamalo 99 mag jomi yieroga e yiero adundo gi jopiny ok yieroga e yiero maduong'. 99 ewi 100. Mano wakili ang'eni bende ok nyal pingo koda, nikech mano tien statistics nyisi ni pach japiny en ni ng'ama an na yiero ne en ng'ane to koro onge mbine gima nouso na momiyo nagocho ne chakoro onge okanene jalni iwinja. Koro kochopoga yiero maduong' medhi kuonde ma yiero ma adundo gi otimore te, Nyasaye komiyo wangima waduto mwachopo 2027 mwaduogo ka, tibro neno ka 90 ewi 100 jopiny oyiero ji mopogore. To ahinya king'iyo kata mana kaka nyodhi nyawacho kata Citizen, king'iyo jachung' moyombo Ugunja Moses Okoth Omondi en ng'ama ng'eyo kech akendo kanyo asebet katudora kodgi ahinya. Moses ne en ng'ama otiyo gi waziri Wandai aming'a, koro jopiny bende nyoro olony kode kech ne en manager mar minister mar MP cha gitiyo kode malony.
Omiyo nye ng'ama nya paro ni yiero nye nyalo dhi mopogore ahinya gi gimowuok no e Ugunja to kapar ni nye ni malo ahinya. Kidok Kasipul, jotend siasa mag ODM, jotendwa mag ODM, anja ODM we mondo awach ni kamano. Nyodhi kawacho ni maendi kik wagone baba onindo sani, kik wakuod wiye e bur, mondo wayier ng'ama ok jang'owa, ng'ama ok ja ODM. To ng'ondo be nyotho ma nyathine, ma rembe, mago be dholuo manyi wacho kacha. Mano to kayiega goruok. Nikech adwaro ni ng'ato kotho to jopiny be miya thuolo mondo giyiera ng'ama gihero. But oseyiere, koro nyaka wadwar mana ne jo Kasipul hawi maber. Rupia Banda nowacho ni odiochieng' achiel moro pod nitie tok yiero. Kato yieri, kato koyieri, odiochieng' achiel moro nitie, piny kik wang' nikech yiero nyogo ng'ane piny. Yiena mar mondo mi asoma ne ote moro kae, mano mar Obila Shemotho, ochwalonwa ote moro kae. Owacho kae, mano ng'isa kae ni greetings Joyce, aluo twa kenda mor. Wach yiero ne otimore but ne ok odwa timore makare. Tulo mathoth mane oneno e yiero mag gwenge ok nyis lony. Ng'isa kae ni Joyce, yudhe magwa ok puonjre kata matin. En rieko mane kata pesa adi ma yudhe yie itiyo kodgi e nyayo tulo mag siasa. Moko neko nikech siasa, geche ne okethi. Wacho kae ni ute moko owang'a. Ma tiende nang'o. Wacho kae ni mar ariyo, ng'isa kae ni there was low voter turnout, ji matin ema ne owuok oko mar goyo kura. Ma nyiso ni lwasi ne ok ber in terms of arita kwe. Kata IEBC ne ok otimo puonj moromo jogo ombulu mondo ging'e ber wuok oko goyo ombulu. Ng'isa kae ni mogik Joyce, nyaka koro jotelo moyiergi mapok oyier wesiayo yudhe. We are brothers despite our political stance. Wacho kae ni let's learn from the late Raila Amolo Odinga. Wacho kae ni puoch gi paka kuom obila nikech ne ok awinjo ka risasi onego ng'ato. Mano ote mar Obila Shemotho. Erokamano ahinya kuom ote ma ichwalonwa okinyi ma kawuono. Yie kanyo ka bende wacho ni IEBC nyalo bedo ni ne ok otimo puonj moromo ne jogo ombulu. Adiera nitiere kanye wachno, wakili kaachiel kod wachni mogik ka watieko. Ok apar ni mana adiera wach mar puonjo jopiny. Jopiny sani ong'e siasa saidi. Sani kata kidhi dalawa sani gweng' kucho, bedo ka ging'e siasa molowa kata Nairobi ka. Nikech sani piny olony kabisa, ok wanyal wacho ni jopiny gima ne timore ji nok kaka ne telo wacho kae, onge by elections gin ga gi low turnout, and gimomiyo en ga gi low turnout mapile en ni ok yier president. Sami yiero president nyaka piny ochunga, gimoro amora chung jidwa yiero president. Nyaka joma gocho dala modak Nairobi idho buses dhi go kura. Adwa nyisi kawuono no onge ng'ama noidho bas kadhi go kura Ugunja, kadhi go kura Kasipul kata Mbeere North. Nikech gineno ni joma ni kono go wewa amua gino, wan warito 2027. Imeno kata turnout mar the main election nega malo. Nikech yiero rais, tiyiero governor, tiyiero to mostly yiero president. Kenyans mang'eny nga gi interest kabisa e wach presidential election. Emiyo en momiga dhano turnout. To sami yiero sani by election mar MCA dala ukocha okiboro wok Nairobi ni MCA timo ni by election. Ibiro wacho ni we jopiny amua. To mar ariyo king'iyo Ugunja ng'en ni yiero rum bang' nomination. Nikech bang' nomination koro joma nodong' ok ne nyal piem gi chama mar ODM. Ne nyaka koro kumeno ka ji waka ni Ugunja ne nigi low turnout. Ne nigi low turnout nikech ji nong'iyo ni ODM dhi kawo Ugunja kaluwore gi piem ne nitie nomination. Kasipul ne nitie gi some fair turnout nikech ne independent candidate oketo ng'wech motegno kabisa gi jachung' mar ODM. Pod ne en gi tich matek, lakini chung' ne motegno no be manyo miyo turnout bedo mang'eny. Ne bed ni ok ne en strong, be turnout ma Kasipul do bedo marach kama Ugunja. Koro ok ni jopiny ok onyis, jopiny gin jok ma sani olony. Wach ni mogik wakili. An aparo ni katieko ada mana wacho ni siasa ok onego bed ni
okete tho gi kuo. Ang'eyo ni siasa kawo gik mang'eny, kawo thuolo, kawo pesa mang'eny, lakini ok onego bed ni okete tho gi kuo ma koro ji negre, ji gore. Ing'e ni siasa emiyudo ka ng'ato gore go wadgi, to koro ipenjri ni to ochopo kanyo nadi. Koro aparo ni jomire joneni siasa ok ni nyaka ji gore ba ji hinyre ni nyaka siasa otim. Yudo ka jochung' sani, yudo ka ng'ato wacho ni budget mokwongo ikuongo keto ka jachung' en budget mar goons. Kata kapok iketo budget mar posters gi goons, ikuongo manyo budget no mondi, kendo inyise ni kionge goons to kibiyombo. Koro aparo ni siasa ilano kwaloko moloyo aloya Nyanza wa. Chiemo na pimo nosiepna moro ma Meru ni budget ma Nyanza kucha en goons mokwongo. Ndo nyisa ni style no obro tero dala gi kocha Meru. Tawacho aneno no ken gima ber ni waketo siasa ni nyaka bed gi lweny sate ka sate. Ka waketo kweti wacho gimidwaro, jopiny pod biro mana winji. Koro gik mano aneno ka Sipul ok onego chak nere kendo. Gima aneno Ogunja, chiemo ne Gladys Wanga dhi Ogunja cha, be ne ok onego timre. There's no need to lose a life. Ni every election nitie jok moko manyaka tho ni nyaka yier. Aparo na bro wegi kanyo. Erokamano. Eric Okeyo, wach mogik ka watieko. Joyce, wachna mogik adwa mana riwora gi wakili ka ni yiero ok onego bed mar tho gi kuo. Nitie odiochieng' achiel mar dak tok yiero. Jopiny jochung' ous sera maggi. Kik waketh mwandu, kik waketh ngima nekech jachung'. Kech be jachung' ni ka ang' oseyudo, to ng'ama kwongo yudo kode en ode gi nyithinde gi chiege kata chwore. Koro in to 500 kata 1,000 kata emi mane 10,000 tidhi beto ng'ato inego idong' gi remo, tidhi ketho mwandu ng'ato maki odhi otwei, ok obibiro chung'ni kata bono. Adwa kwayo yawa matindo ni onge ohala miluongo ni ting'o beti kata ojala kata opanga ni wadhi rito ombulu. Weuru rito ombulu, ombulu wene uru polis. In kisego gi jo IEBC, kisego ombulu mond kwe mondo bede, kik waket tho kod kuo. Odiochieng' achiel nitie midake tok yiero. To we mondo apuo jogo moland no yombo ka warito jo ohala ma jomin wachgi kaka dhi miyogi paro manyien. Erokamano ahinya Eric Okeyo, janon weche mag siasa kaachiel kod in Kennedy Odhiambo. Okel kama loka kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono ubi wabed kod twak. Nyaka Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak moro mokwongo e chenro mar Opiny. Pod wamedo menyo ni duoko mawuok e gwenge mopogore opogore kar chung' od bura ma Magarini e kaunti ma Kilifi. Bende pod warito duoko ma kamago, kendo e kinde ma wabobedo kwa yudogi, e kinde mwadhi mbele kod chenro wabobedo kwa kelo ni godo achiel kachiel. Nyaka Ramogi Ajwang' akaw mana yueyo madundo gi sani. Chenro mabiro bang' ma en ng'e jothumbewa kod Solomon Atito Kafaya. Warom kendo kangoromo kanyo sadek samanga tayi e twak e chenro mar mbakoro mabobedo ka penjo rowere nang'o momiyo giyie mar mondo miyo ti kod gi marach ahinya nyate kinde yiero. Miyo kik idhi mabor, med mana kete e Ramogi TV.